kuom chopo kama odeko. An adwa bedo mjumbe nikech hera man go ne joka Kasipul. Adwa tieko koko ma waseneno Kasipul kae mondo wayud dongruok makare. An gi several agendas. Agenda number 1 en kor ka education. Nyaka wapog bursaries maber. An kaka boy dwere kasebedo mjumbe abro keto bursaries committees area ka area, polling station ka polling station. For example, akwena ngadi matin nyaka pog bursaries maber. Yes. Chien kocha no pog maber koso nango. Bursaries no pogore maber kabisa. Okay. Okay. Koro an be mane ler magombo ng'eyo. Koro an be nyaka pog bursaries maber kabisa. Abro keto bursaries committee area ka area, polling station ka polling station. For example, a ward, Central Kasipul ward, one gi polling station, example Kosele. Koro Kosele kanyo, abro keto bursary committees area ka area, to every clan nyaka bed gi representation a committee no. Koro an kaka member of parliament, tija en chiwo slots ne jo Kosele. Mondo koro gier nyithindo go kigin. Koro tij bursary committee no en kelo list ne mjumbe. Koro an kaka boydo en kaka mjumbe en chiwo slots kende. Jo piny bro yiero nyithindo ma bro benefit bursary no. Okay. Kwa the infrastructure. Wan gi schools mang'eny Kasipul kae. Koro abro gero schools, wabro timo fencing, wabro timo renovations, mondo at least wabed gi clean schools. Agenda na Mario NP, en watch P. Angeo P and devolved. Koro anyaka liars gi jo county government, mondo kel P ne jo Kasipul. Lakini nikech abro bedo member of parliament, an be nyaka bed gi rieko moro. Koro an be abro kunyo boreholes schools. Aketo borehole talk fence kanyo, mondo koro nyithindo o benefit kanyo. To at the same time aketo tap moro ne jo gweng mondo tiek shida mar pi. Nyaka team women gi youth empowerment. An nasechako tich on 31st October through the county government, no one game empowerment program Kasipul. Tokindo ne wakelo jotelo mang'eny mondo mine yud pesa moro matin mondo gilogo ala. Koro kasebedo mjumbe, the first priority en youth empowerment. Nikech Kasipul kanyo pok watimo youth empowerment. Okanya employ youth te ging'eny kabisa. Tokindo nyaka team partnership gi TVETs, gi colleges, mondo wa equip youths gi skills, mondo ginbe gichak businesses kigin. To at the same time, an be abro keto youth empowerment. Abro kelo jotelo from all over the country, mondo ginbe giwe pesa Kasipul kanyo. To adwa kwayo youths, wabed gi youth groups mang'eny kabisa. Wanya bedo gi jo car wash, jo boda boda, jo taxi, koro wabed gi youth groups mang'eny. Koro sama akelo jotelo, mondo koro giwe pesa no. At the end of the day, wabro hakikisha ni every youth group oyudo pesa mondo gichako wala. Udo timo fundraiser mar yudo pesa mar konyo youth. Yes. Okay. Agenda number 4 en yoregi. Of course wang'eyo wan gi national government roads gi county government roads. Koro kor ka national government I'll ensure ni waloso yorogi te. To kendo abro liars gi jo county government. And as a member of parliament, okanyangiso jo Kasipul ni yoni mati JMCA. Jo Kasipul ora Nairobi monda team representation.
koro nyako alliance gi county government mondo alos yore gite either national kata county government roads. Okay. One number 5 in stima. Of course Kasipul kanyo one gi areas, for example Kosele gin gi shida mar stima kabisa. To ngeo zani one broad based. To kendo waziri mar stima en ngatwa. Koro abro hakikisha ni atimo follow up a last mile connectivity. Okay. Mondo abed gi stima in every area. A schools, a churches, kamora mora. Okay. Koro nyakwa bed gi stima in every area ka area. Okay. Churches, schools, kamora mora. Okay. Mondo at least water Kasipul mbele. Another agenda, insecurity. Nyakwa tie kuachi insecurity Kasipul kai. Of course, was experience koko mangeny Kasipul kai. An kaka boy doere. Asibedo kalando kwe. In every campaign, in every meeting, alando kwe. Kurado kwa yojuchungte. Okay. Sama kuru wagoyo campaigns waket kwe. Tokendo ngato nigi haki. Margoyo campaigns in any area. Angi penjo ka, ado manangadi matin. Gina ngoga ngomedwa temo mar kelo kwe. Kendo mar nani arita kwe obedo maber. Koko record land gi wache gi dhogi. Yes. Enango michandrimo kapo ni jo Kasipul yieri. Yes. Abro liars gi the security agencies. Okay. For starters. But at least wanyaki tukata police posts in some areas in very volatile. Mm-hmm. Mondo koro abed gi police everywhere. Tokendo wan kaka jo Kasipul yawa odo enota achiel nyakwa bed united. Nyakwa bed united kako ganda. Okay. Bang talk elections wate the 10 aspirants. Mm-hmm. Wajo Kasipul. Okay. Kuro ongeti ende kilo koko left and right. Nase nyoro na huyo gi Okindo Majiwa, Mheshimiwa Okindo Majiwa. Okay. No alaro kode ticket mar ODM nominations. Mm-hmm. Kuro I'll reach out to every candidate ka talk elections. Mondo wati kanyakla water Kasipul mbele. Erokamana. Nya kwara Mugajwang